is in many places. Some of you have been wondering why I have not spoken lately. I've chosen not to speak because we are at a very difficult time. First, we just lost our leader, Raila Amolo Odinga, and no one anticipated it, and it came as a surprise. And after losing him, there are all sorts of things that are going on. All sorts of people are speaking. People who even Raila never spoke to are saying, Raila told me this in private. Raila told me this. The only thing that you can believe is what Raila spoke in public, not what somebody came and said he told me in my ears. And the only thing Raila said is that we will be in this government up to 2027. Beyond 2027, it is us who are still alive to determine. Hello? Nobody can come and tell us that Raila said beyond 2027, we are still with Ruto. No. We can or we cannot be. Olorego depend. Awaj kozuki kawaji. Okuche ni ya serikali ni molowa. Wanwangi cabinet secretary zadi. Okuche ni Gaboro. Wanwangi principal secretaries. Mo include Nyakawodo Kelaka Angwe. Okuche ni Gapar Gario. Bewunjo kajuwe. Tukora ngumi wan makoro doa. Pere. Kama dini wan wakoro wache nikoro wan kanyo. Inge nikoro wa reduce our value. Nyaka wachungi chama. Anka kutiende kamolu. Unge ni ane vice chair. Madhe ODM party. Mondo wadi kacha. Nyaka luongi yu injo. Kidwa bet givalue. Neno kaka Bishop Emily Olungo Bishops. Iluongi. Okichop nini se chop na iye to kada ngamu luongi onge kise iye kori ngini value no timre nade okuche ka nigi gik mang'eny mohewa to gidagi wuoyini mondo wan bende nyaka luongwa mondo gik mang'eny magingo ka otimno anade omiwa eka wanyalo neno kaka wawuoyo uwinja koso kuwinja wiye koso kuye ok ni wadagi en mana ni wane kanisa dadi wacho wach moro kanyo adwa wacho wach moro kanyo awach koso kika wach ini bukre ni yie to kata ngamu penji betimre nadi onge no nyaka wawinjre ngech wan gi party maduong' mogik ma kawadhi kacha to wawinjre ni kawabiro timiyo magi jogi omi nyaka deputy president to koda backyard ne mondo ng'ato yier en alweny koro wanto dang' wayie nade ni hello abro wacho moko bang'e aparo ni gima mondo watim